Oimore nya kwaramogi machiegni en sadek marotieno chenro en maro imore wantiere kod mathoth moikoni odiochieng' makawuono motimore pachoka ma dwaro mondo mi ing'eo dhiambo makawuono wantiere kod auka yamo mapek ma okelo lal kod kethruok ma mwandu e chiel kuom chiro maduong' e Afrika mangima mano chiro ma Kibuye. Weche motenore kod ndiko apisas mag obila manyien ywaruok pod ntiere ka kod kacha chenro makamano ochungi. Wantiere kod weche motenore kod iko ma Dalmas Otieno motimre kawuono e gwenge mag Rongo. Jatelo mopogore opogore ne oyuoro kuno. Bende wantiere kod weche motenore kod lakteche ma to kod kweth margi ma chano ng'anyo margi bomani ma Nairobi, kaunti ma Nairobi kaachiel kod matimore kaunti ma Siaya. Piny Kenya kokadho kuom winjruok mare kod piny mar Amerika mano mar AGOA. Bende koro en ka gino makelo achiedh nade e kind jotich nikech thothgi nigi achiedh nade kadipo ni gibiro wegi tich kata gibiro wito tich magisebedo ka gitimo kuom kinde kaachiel kod singo mag jatend piny Kenya ne jong'weche pacho kaendi omiyo intiere kama kare magi weche ma omiyo pek. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house. Jaod bura machon marongo Dalmas Otieno oika wuone gwenge ma Kangeso e liel moyuore gi jotelo mopogore opogore. I wish I could call the judge directly. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years. Migao mar Rita Kipchumba Murkomen oseudo kuom chungo chenro mandiko bila owacho ni okang'no dhi ng'iko chenro mag arita e pachoka. Oyudo ka pe ochwado mchele te ma puothe odong' nono. Ka japur mopuro eka dek nyalo kata 4 olus gima chalo kamano nyiso no olus 400,000. Jopidho chele gwenge ma Kadibo ywago lal to koth mapek mar pe ketho puothegi. Laiwa duto matudruok gin mago mayaw tudri koda kiorna ote mari ma obro biro gi thuolo mar mondo wasom nyinga Ucheng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kod we chakruok nyaka giko. Wachako gi kaunti ma Kisumu boma ma Kisumu. Joala e chiro ma Kibuye kwano lal tok yamo mapek muko bath tado kendo kelo hinyruok ne moko kuomgi. Masira makamano timore odhiambo makawuono kaluwore kod koth mapek mogoyo bomano. Masirano rocho chenro mag ohala wamedo luwo sigana ni kendo ibiro chwale kaka omedo donjonwa mago e pichni ma gigo motimore e chiro ma Kibuye odiochieng' makawuono. Ekwara mogi sigana motenore kod mani biro yudo e weche manyien mabiro kukune to kod fwambo mari. Jatend migao mar Rita Kipchumba Murkomen ochiwo pache wi do chungo chenro mandiko bila kowacho ni piny Kenya pok ondiko bila kuom thuolo mar higni 4 mokalo. Murkomen olose kinde romo mogik mar jukwaa la usalama ma obagi e kaunti ma Nairobi. En romo mogik mar jukwaa la usalama romo mabende osebed kibage counties duto pachoka kotele ko jatend migao mar Rita Kipchumba Murkomen. Romo makamano kawuono bagie katigo jotije piny owacho Kenya School of Government kama Murkomen wacheni okang' madoho kao machungo chenro mandiko bila 10,000 oken makare wirani chenro makamano poko tim pachoka kuom thuolo mar higni 4. Matok jang'ad bura Helen Wasilwa chiwo chik machungo chenro no kaluwore gi ng'ur manochwale doho tarik 30 dwe mar 9 higani. Bura no ibiro winy tarik 21 dwe mar 10 higani. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time
to even help us support the next elections. Eduoko margi, tendo bila, wachoni girango yore chik mowinjore, maneno ni chenro no doke wange kaka nokuong chan, ni obiro chakore tarik 3 dwe mar 10 higa 2025. E kinde romono, Murkomen omedo ni nyaka koro keto kenge makare mag bero chal mar dak e kindo bila kod oganda, mani mano e ka chenro mapachoka nyalo dhi nyime maonge ohinga moramora. Unakumbana sana na shida ya uhusiano mbaya kati ya polisi na wananchi. Tunataka kurekebisha hiyo uhusiano mbaya, tulete uhusiano ifikie karibu, wananchi wajue kwamba police station na polisi ni watumishi wao, polisi pia wajue kwamba hawa ni watumishi wa wananchi. We want to create a friendly police service that we want to bridge the gap between the citizen and the police service, so that we can have direct feedback. Bende nitie dwaro mar chwalo bilai rang'iny mamalo maonge nindo nyakonchiel, cheno ma jatend Migawo Murkomen wacho ni nyaka time yor adier. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ma bende noyuoro romono kaachiel kod jood bura mamoko ma kaunti ma Nairobi oyango ni nitie kweth njore moro mosedonjore e sekta mar bodaboda. Chal ma gichano tieko kokadho ndikruok mar jo bodaboda e riwruoge Saga. Bodaboda wengi ni wazuri. Kuna infiltration kidogo ya ukora. We want to put a deadline by which every bodaboda must be in a registered circle. Compulsory. They must say which circle they are in. And we want the traffic police. Juzi nenda Rwanda. Ukiona mataa imewaka red, bodaboda inasimama. They don't move. Huku Nairobi, wanaenda anti-clockwise for an about. Kaluwore ni tend Migawo mar arita kokadho chenro mar jukwaa la usalama oseluoro counties duto pachoka kendo bago romo kod bad migepe mag arita e counties go. Geno en ni giko chenro no biro nyago lemo kendo lokruok biro nenore e sekta mar arita. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ogai marubila Douglas Kanja kolero ni piny Kenya pod okudo milome malongo e wi chal mar kaka obila ma Kenya biro dhi nyime gi tayo chenro makelo kwe piny Haiti. Kanja lero ni nyaka sani pod girito wach maler e wi okang' mayande kuku mar piny mangima ma ochung'ne weche mag arita kwe maonge kaka UN Security Council okawo mar loko Kenya e telo ne chenro mar kelo kwe e pinyno. Sisi tunangoja mpaka tupate that information ambao kutoka hapo tutaona mwelekeo ni gani. Kumbuka mwelekeo kama hizo upeanwa na National Security Council ambao tuko naye hapa Kenya. Kwa hivyo tugoje, tutapata mwongozo. Wadhi kaunti wa Migori Rongo jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno ne okete kare mogik mar yueyo e gwenge ma Kangeso e sub kaunti Marongo e nyasi mano yore kod jotend siasa mathoth kamoting'o jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi mane ochopo e lo jatend piny Kenya William Ruto George Juma Mioler. E nyasi mar hik mar Mosenindo Dalmas Otieno mane obage skul primary mar Kangeso, Mosenindo ne otim nende kod familia kaachiel kod jotelo mopogore opogore kaka jatelo no manero dongruok kaachiel kod riwruok. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house, a man with few words, but full of wisdom. And he married me thoroughly. I'm still waiting for that woman in Luo Nyanza that was married, the amount of cows I was married. I was married 46 cows. The UDA government talks about the better transformative agenda. I think someone who embodied and practiced this even before it was now a national pillar for the new government is Mzee. Might not remember who Dalmas was, but in his story there is the whole demonstration of what leadership is and of what education can do to an individual and to a society. Dr. William Samoei Ruto, he was attached and he has been of immense use and support to this process. Otieno bende ne opar kod kit siasa mane ogoyo
e pacho kae. Waziri Dalmas Otieno distinguished himself as a patriot who served his country with honor, integrity, and unwavering distinction. Dalmas ne wan gi tudruok maber mar siasa, ne wang'e kaka wapiem, to kendo an adonje bunge ka Dalmas osebede bunge 2 terms, to an adonje mokwongo. Kendo the policies I was implementing were the same policies that I learned from him. E kinde hik ma jalbura machon ni Marongo, jotend siasa mopogore opogore ne ojiwo riwruok ma jo-Kenya e bwo sirikal ma manywanda mabende ong'ere kaka broad-based government. That this government here, where we are in broad-based arrangement, is the best arrangement for us. I have been in arrangement with Moi, I was in arrangement with Kibaki, I was in arrangement with Uhuru, and I can tell you, this is the best arrangement I see. I'm telling you from experience. Jatend migepe pacho kae Musalia Mudavadi, gavana ma Migori Ochileako, kod jotend mamoko ne wane sirikal mar manywanda osekelo dongruok kaachiel kod keto jo-Kenya kamoro achiel. Ja siasa moro bi thurwa ka, to dwa ketowa gi siasa moko manono mag kiko it, mag kelo koko. En siasa mane migoyo ma Raila Odinga pok ogoyo. Let us ensure that their vision for Kenya is not destroyed. We shall work together with ODM. Mudavadi ne wane piny owacho koro pod bro dhi nyime kod tiyo kamoro achiel kod ODM kabende kono josiasa mondo koro ket tenge siasa mag pogruok. Hiyo hali yao ya kufanya kazi pamoja ni statement kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kuna uthabiti na taifa letu litakuwa thabiti katika eneo hii ya bara la Afrika. Jotelo mawuok Kaluo ne owach ni gwenge ma Kaluo oseneno dongruok e bwo sirikal mar manywanda ma ong'ere kaka broad-based government. Never had closer relationship in government than this. Iwan kaka jokanyanam wabeduri sirikal mantieni. Because sirikal mantieni oyanwa dhoot ma wadonje wate. I also want to thank the President for the development project that he has initiated in this particular region. George Juma, Ramogi TV, Migori. Achijari obila osema kaluwore gi nek ma coach manotimne japuonj mbalariany ma Technical University of Kenya TUK ngire Tom Onyango. Nek no notimore tich ariyo juma ni gweng' ma Rigi, Rusinga East, kar chung'ud bura ma Suba North. Alia Beach na limo dalano kendo losonwa siganani. Tich ariyo joma ne jopiny gweng' ma Rigu e location mar Rusinga East ka chung'ud bura ma Suba North ne obedo kod buok maduong' kaluwore kod nek mar ngire Tom Onyango mane en japuonj mbalariany ma Technical University of Kenya TUK mane rowere moko ang'wen omonje ma ochadho gi ojalo kendo negi mana kanye weche mag lo. Kae kar masirano bende remo pod olake bang' nek ma coach mar ngire Tom Onyango wuon mare jaduong' Wilson Onyango ma bende pod ni kod rem bang' ka rowere go ne ochadho lwete kod ojalo e kinde mane nego wuode no. Pimo ne wach lobuno mabende nitie nyinge wachne ne oseyal e doho kendo doho ne ogolo chik mondo mi joma ne achiel kuom rowere go eko mane onego wuode no ne uso ne gi bath lobne tok chik kendo ne gigede mondo mi odar to mano ne ok otimore. Katero wach e court jaji ngacha ja Kisii oyalo kesu mwaka riyo 2022 ochako duogo odhi odonje puothani obeto en koro obeto dwa puro obeto bang' yudo chik mar doho mondo dhi nyime kotie lobuno bang' ka doho ne yango ne mano lope jaduong' Wilson Onyango ne oluongo wuode no mondo dhi opogne bath lobuno kaachiel kod jawuote mamoko kendo ne giluongo ruoth makono OCS e tesend obila mambita to kapok jogo ne ochopo e lobuno ema rowere go mano manore kod ojalo ne omonjo ngire Tom Onyango e lobuno kendo chadho wiye gi ojalo kaeto giringo gi lal. Nyathino biro kwa chungi mbuya kama e pap makanyima hiro kanya obiro maber kabisa to kode mbuya ng'adwa wuoyo kod kendo nyabedo confused makia koro wachni oserumo ka uyie ubung'adre kamoro matin monyalo dakie to mbuya kode ne mano to ok tigi matich matek iwuowuo gi jaduong' nitie
to be uloso nwa loso wan si wan maonge gi shida kanyo shida biro kokwa kaen gi koti moro matino biro gi megage chat mo pati ogama to biro ko makore ni uwuotho mos ko makore ni obukore abuka ni ya ni isekawe are kawewa wecha di koro kae makamo ging'ado muya kama gibeti ging'ado gibeti to ginyone giwoche to gitimo kar gi nyithindo ang'wen to gidonjo aora jogweng' kaachiel kod anyuola mar Ngiria Tom Onyango ywak kaka en jalo mane ochung'ne dongruok mar gweng'no nyati weche mag somo ka gidwa ni mondo obila otim nonro margi e nek ma koch mar wuodgi no. Mbuya Onyango nyo en ng'ama konyowa kata korka school fee kata kanya wan gi sida moro en mwagori kuome. En ng'ama nyocha bedo ng'at manyalo ng'adonwa rieko. Akwayo mana sirikal mondo otim manyalo mondo jogo yudre. Jalup komisiona Mambita Peter Mutiso oyango ni achiel ariyo machiel kuomgi en wat achich maduong' e nek ma kochno osemaki kendo dinegi tesendo obila Mambita kobila mago kwach kich dhi nyime kod luonda chachije mamoko. Intelligence had led us to some two suspects, a lady and a gentleman. One lady escaped that dragnet. The suspects are in custody. Lit kod kwe mapek pod okwako chuny familia kaachiel kod wede mar Profesa Tom Onyango bang' nek mare makoche weche mag lo. E seche manondo dhi nyime kalore kod nek mare, familia mare kwa sirikal mondo miyo timo nonro mapek mondo maki achije tim tudo kod nek makocheno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawuok e gwenge mag Nyanza wabiro Nairobi. Jochiw thieth e kaunti ma Nairobi bago ng'anyo mar bandho sachgi ma dweche adek magiwacho ni kaunti oserem chulogi riwruogego kamoting'o mar nurses, lakteche, jomatie lab, nyamrero lakin mamoko ywago reyo kagiwacho ni kadhi achiedh nadi mathoth kamotimo rem bedo kod okuma mar thieth mar SHA kalure ni kaunti okosebedo kachiwo omenda ming'ado ne okumano. Simforo Sokinda wacho kata leronwa ni piny owacho kaunti ma Nairobi kata kamano lieko ni koro gisechako chulo gope makamago. En ng'anyo manochakore kar yweyo mantiere boma Nairobi Jivanji. Jochiw thieth kama onywando mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar nurses, riwruok mar jolony matiyo e lab, riwruok mar jolony marango ngima oganda kata public health e kind riwruoge mamoko monywando riwruoge 7 mag jochiw thieth matiyo ute thieth mopogore e kaunti ma Nairobi nobago wuoth ma achiel kachiel nyaka e apisi mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Hotel iko jagoro margi e kaunti ma Nairobi Malindi Chao. Jochiw thieth go ywak ni kuom dweche adek sani pok gineno sara. Gino makoro hinyo ngimagi. Jotich ma Nairobi County mae dwe mar adek koro mwadonje ma pok gineno sara. To kaka ung'eyo ni Nairobi dak wate wabiro dak Nairobi. Koro kineno ni Nairobi ng'ato kochul kata msara mar dwe achiel, meaning ni kata chope tich bedo matek. We went on strike as doctors and we signed a return to work formula and they have not implemented nothing. Nurses went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Clinical officers went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Actually, signing return to work formulas has become just ceremonial. Kopogore gi mano bende giwacho ni omenda ming'ado e sachgi ne chudo mopogore ok ter kama owinjore gima koro miyo kata mana kuma mar thieth mar SHA sani gionge go. To gima rach mogik en ni wan jotich ma neno jotuo to kata mana insurance megewa ok ti. Inamaanisha ni kata wan kwa bedo matuo to kwanya ok nyal thiedhwa. Samwalo seni wan gi staff wa mang'eng ma gibende gi tuo. They have what we call mental health issues. Wan gi joma nigi comorbidities, meaning ng'ato en diabetic and hypertensive odhi e clinic sakasa. Koro sama koro kamae moko chule salary, medical cover be ok ti, kodhi e hospital ing'ise no pay in cash. Moko kuom gi ywak ni gope olo korgi, gimomiyo oketgi e buk makwar mar gope maricho makoro mono gi kawo hola moro amora kendo. In pare ni ing'adi sako, to sako ni ok tere pesa. Ing'adi loan ok tere pesa. Iyudo messages
ni SMS ni chul pesa ko kamano to sirisiad oseterwa kuno sida koro wadwano chulwa pesa wa nikech pesa go jo Nairobi County chol ko sara mang'eny choko pesa mang'eny mok nyal pimo gimoro amora. Kata obedo ne ogiyudo thuolo mar twak kod gavana, jochiw thieth go nochopo kwayogi e apisi mar Sakaja ka gisingo ni gibiro mana dok e tich ka ochul gigo pegi duto. Ok wadwa pesa mar dwe achiel, wadwa pesa mar dweche adek. Dwe mar boro omiwa pesa ni, dwe mar 9 mano osekadho omiwa pesa ni. Gi pesa moko mano ng'ado chien kocha dwe mar Julai mapok ochulo mag third parties momiyo wan CRB. Mano is very bad. Ini ng'adi pesa to ter kon. Kasi idwakie ngima marach. Mano ok wadwa. Bedo ni ute thieth mag ji giwegi pod nitiere ng'anyo kendo ok yie okumba mar SHA. Kendo koro sani jochiw thieth duto e kaunti ma Nairobi ochako ng'anyo margi. Ma nyiso ni oganda madiher mar yudo thieth e kaunti ma Nairobi biro chuno mondo giwuoth kod omenda ching. Ka ok kamano gibed kod okumba mag ji giwegi mar yudo thieth e ute thieth ma ok mag sirikal. Simfros Okinda, Ramogi TV, e log tich mar kaunti ma Nairobi. Jotend riwruoge NASES oyango kaunti ma Siaya kaka malwasi marach ne jochiw thieth kaluwore kod monj mane otim ne NASES mane bago ng'anyo mamuol. Magi oyangi e kinde ma apisas mochung'ne keto tim chenro mag piny owacho e kaunti no motelne kod John Okoth orieny bi tich kuom ndalo 30 kaluwore kod monj mane otim ne NASES ma Siaya mane ng'anyo. Jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu ma bende okwedo monj makamano okwayo NASES ng'uono kuom monj makamano kowacho ni monjno ne ok en gima kare. Riwruog NASES omedo seyo monj ka gimedo sundo mondo kaunti ochulgi osachgi kendo gisingo dhi nyime gi ng'anyo nyaka chop ket kare dwachgi. Aneno ka nyamerwa ka enoyogo mabade otur. Nyaminwa be ineno ka nika noyudo hinyruok kod joma moko manie osiptal. Omiyo ok wamor kendo wawacho ni koro gima ne gitimo ni kore ka gichogo kich. Kore ka ng'anyo ochakre. If nothing is done, then we are going to call a national-wide strike in solidarity with the nurses of Siaya. Nurses have got a right to demand for fair remuneration, and that is what they were doing on that day. County government of Siaya, office mar governor, is a crime scene. Until investigations are over. Next week, what the Global Nurses United Assembly, United States, and over the make sure the county government of Siaya obey discipline globally. Telling the governor, goons are not going to resolve industrial matters. Goons are not going to resolve professional matters. He must come to book. Bring all the goons because they were really openly identified. There are people who are known to him. Therefore, he should bring these goons, be brought to book, be arrested, taken to court. Jopuonjre mbalariany ma Technical University of Mombasa obuono mar bago ng'anyo thuolo mar seche 48 mabiro. Ka piny owacho biro rem timo winjruok gi jotije mag mbalariany ma pod dhi nyime kod ng'anyo. Gikoni mako en juma mar 3 nyaka ne chenro mag somo chakrochore nikech ng'anyono. Kata bedo ni thothgi osetieko chulo school fees kendo nego bed ni dhi nyime kod sombgi. Joja oko miwa ler. Mbalariany ma Technical University of Mombasa kae ne wayudo ka jopuonjre dang' ni kendo thothgi kia kuma gichom kaluwore gi ng'anyo mar jotije mbalariany ma sani odonjo juma mar 3. Comrades viva! Viva! Comrades power! Power! Negikone gisebedo ka gikale midhiero nikech onge mar somo ka geno margi mar ng'anyo madhi nyime rumo bende gineno mana ka gore Luanda kaluwore gi winjruok motamore bedo e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Jomoko kuomwa ni e gima mar tieko skul, moko kuomwa nyoche kodonjo. To sani nyaka samo wuoyo ni klese wani nono, ok nikech ni students onge, but nikech jopuonj ng'anyo. Koro ne wakwayo sirikal ni mondo giwinjre, giluong jopuonjgi, gichulgi. Mana kaka nyocha SG mar jopuonj osewacho, Constantine Wasonga, ni ok gichamo tese. Waseneno malit e lwet sirikal. Wadonjo kae ka wan gi lek mopogore opogore. To kwa biro kawo orwakwa kod midhiero mang'eny. We have faced humiliations, betrayals from the government of Kenya. Wakwayo kaka first years. Wadwa neno ber mar result wa mane watiyo ne matek. Kan wasetimo gimonego bedni watimo. Onego bedni wachulo fi to wabiro ka. Mano wasetimo.
Kura ang'o momiyo wane ma sirikal hinyowa bang' kwasechulo nyaka fi. Wasechulo nyaka fi. Ma fi no bende nyocha gilando chien ka ni fi ne gidwoko piny. Pod gimede, wasechulo nyaka fi mang'eny ma gimedo no. To pod ok puonjwa. Jopuonjre ma korka nodonjo e thuolo mokwongo koni sani dhogi omoko kendo thothgi ni akirikiki ni mar gikia ni gidoge mier koso gimed mana deyo nyuok ka girito winjruok e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Wahinyore kiwacho adieri. In the next 24 hours ka sirikal ok nyal konyowa kaka ichulo jopuonjewa next. Wadhi hinyore to wabro ng'anyo bende. Wabro join, wabro medre, wabro konyo lecturers wang'anyo. Kata kamano, ne giramo ni gibiro wuok oko kendo bako ng'anyo mar tipo ka dipo ni winjruok biro rem bedo e kind piny owacho gi jotije mbalariany e thuolo mar seche 48 mabiro. Kok gimiyo jogi pesa, wambe waneno ni koro somo en ratiro marwa, ok en privilege, it is our right. Kendo koro kok gichulo gi tok seche 24 wadhi dhi gi ndara gi jogi mondo koro wambe wagore ratichwa sama jogi gone bank slips gi. Education is not a privilege. Education is a right. Education is a fundamental. Monego beni wabedogo nikech ng'enywa wawuoke e familia maonge nyalo. Familia ma somo ni ema nyalo konyo. Wadhi donje ng'anyo, jothurwa. Wan wawache dieri gi chuny lit ma wan go. Ni wadhi donje ng'anyo gi nyithindo te mondo mi waywagi kendo wadhaw ne ratichwa. Wan wabiro loro yo madhi Malindi ni. Onge geche mabiro kalo ka. Manya ka chul jopuonj wadoge klas. Magi timore sechegi ma jopuonj mbalariany bende oramo ni ok ginidoge tich ngang' nyaka chieng' piny owacho ketie tim winjruok mar higa 2017 higa 2021 ma gibandho omenda maromo shillings bilion 7.9 e kind winjruoge mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Akwana magitok report mowuok e kaunti ma Mombasa obaro bedo ka wakaw yweyo wa mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar oimore. Sandi nango yakochia mimi yere kwenye jalo sigo kachandi gimo yakochia utemo katano. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Chakruok, wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An
Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Machiegni kendo odhi e kaunti ma Siaya. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo nigi geno ni romo ma joket mwandu madhi timore kaunti no chakre tarik 15 dweni dhi yawo rangach mar dongruok e kaunti no. Gala morono ma dhi yawo kod jatend piny Kenya William Ruto dhi miyo pek sekta mar pur, teko stima kod limbe. Orengo yango ni gala morono dhi miyo pek weche maketo mwandu ma ok siasa kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni simba makoth ogoyo Ken Mbura, Gavana ma Siaya James Orengo nigi geno ni Siaya dhi chier tok galamoro ma joket mwandu madhi chakre tarik 15 dwe mar 10 higani kendo bedo siwandha mar dongruok e gwenge ma Kaluo. Waneno ni Siaya osebedo ka joma joket mwandu kata johala madongo ok osebedo ka donjo e Siaya. Koro sitiko ni mokwongo dwa nyisogi ni Siaya en kama inyalo kete mwandu kata inyalo goyo ohala. To wan gi geno ni joma birogi kuomgi kata bed na ji ariyo kata ji adek, Siaya nyalo wuokie gi factory mag yore mag pur, value addition yore mag pur, kata mag kambe mag sukari, warango pamba ahinya nikech Siaya chon en kar pamba, nong'ere kaka kar pamba. Wan kaka Siaya County waseketo pesa moro madimba mwadwa chako go jinari ei Madiany e Rarieda. Twak mare kod Ramogi TV, Orengo oyango ni sectors mag pur, teko stima, mwandu mayudore e bwolo kod limbe dhi yudo keyo mobop bang' galamoro mar sitiko ma idhi yawo yango jatend piny William Ruto kendo loro kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ewi chenro mar gero dag stima mar nuclear county ma Siaya, Orengo kwedo luoro moro amora ni chenro makamano dhi kelo tuoche mag kansa ne jodak ma Siaya ka owacho ni jolony osetimo nonro ewi wachno. Wach mar tuoche no nyaka none kendo International Atomic Agency nono gik ma kamago ma nuclear plant migero kata obed na e Amerika nyaka gibedie ma girang. To ji wi wawil kata joma tero jogi India nitie gima iluongo ni nuclear medicine ma miyo chieth bedo mayot kata yore mag kansa. Nuclear medicine duong' ahinya e thieth masani. Orengo bende okwedo weche mosebedo ka wachore ni kaunti ma Siaya odong' chien weche mag dongruok kaluwore kod osiep ma wach e kinde kod sirikal mamalo. Wabende wanyiedha ing'eni seche moko ji moko gigo tung' mawinjore mabor molo jomoko ka gimoro otimore, kata ka mor nitie kata ka tho nitie to gigo tung' mapek ahinya. To Siaya kata wadonji programs mag affordable housing gidhi nyime Siaya, ASP markets kata integrated market kaka migero Siaya gidhi nyime kaluwore gi tich man go gi national government. Port midwa gero Usenge en gima osedhi nyime, ma Kenya Ports Authority gi Kenya Shipyard watiyogo maber. To kamigede Usenge no bende will be a modern fish market kanyo. Fish landing sites kaka Masembo en gima dhi nyime. Luanda Kotieno omiyo ok anyal wacho ni Siaya odok piny. En mana ni seche moko kiloso mopogre to ji weyo ni onge gima dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ywaruok mar otiko maduong' bura mar ODM kar chung' bura mar Kasipul nochopo e doho bang' jachung' Newton Ogada chwalo ng'ur kodwaro ni apud doho mawinjo ng'ur motude gi weche siasa kod duond bucha witoko welo mar Boyd Were. E bura ma ochwalo e doho, Ogada wacho ni welo mane obagi gi ODM Kasipul tarik 24 dwe mar 9 ne opong' kod mibadhi gi tulo moko winjore puodhe. Chifamo marwa Walter Nyambaga miyo ler. Ng'ur mochwalie doho ni aput mawinjo ng'ur mag weche siasa
Newton ogadaro ni mondo chungi duol matayo yiero kod kio pacho ka IBC kik puodhi nying Boyd Were kaka jalno madhi fwadho bendera yiero no madundo ma idhi bagi kasipul tarik 27 dwe manyien ma bang' kanyocho landi Boyd Were ni obedo jaloch e welo mar ODM bang' yudo mbulu moheo 18,000 ka Newton to ne oyangi ni oyudo mbulu maheo 3,000. Jopiny nokono bed kanyo saa achiel okinyi ka okalo kuom kinde mage ogadaro ni mondo IBC kik puodhi duoko mar welo manyocha ODM otimo kasipul tarik 24 dwe mar 9 ka oywak ni welo no ne opong' kod tulo gi mibadhi ka chike matayo yiero ne ODM ne ok olu e yo maratiro. E andika mar kuong'ruok kata affidavit ma opedhi e nyim doho, Newton ogada wacho ni e kind saa 8 kod saa 8:30 mar odiochieng'no mar welo e kweth mar joma undu mane ni kod gige lweny ma ochich ni ne gin jok ma okodi kod jogo ma gipiem godo ne omonjo osiptal mar Berils e kama ne en kaachiel kod joma ne sire ne nitiere. Owacho ni kwethno ne oketho mwandu, ne gitoyo nyamburko, dirisni mag osiptal kendo ne gigeng'o ne kuom mahingo seche ne en kod agent mage kendo ne ok ginyal wuok oko marango kaka welo ne dhi nyime. Bende owacho ni welo ne ni kod mibadhi moriwo goyo ombulu nyadinwoya, joluto ombulu ma chik ok opuodho, nyithindo ne iketo goyo ombulu kendo ne ok gichiwo rejista mar jokanyo mag ODM ma opuodhi mondo go ombulu. Owacho ni apisas matayo yiero ne rango mana opande kendo mano ne omiyo nyaka joma chik ok opuodho ne ogoyo ombulu. Ogada bende stayo apisas mane tayo welo no kod karende maggi ne onindo nyakonichiel kendo owito kucha ng'ur mare mar mibadhi mane timore welo no. Owacho ni gige goyo ombulu ne ochopo modeko kata kamano ombulu to ne olor apoya motelo ne sama owinjore. Moko kuom kunde luto ombulu bende owacho ni ne onywandi kanyakla ka ok ochiw ler kata milome ne jokanyo. Ewi duoko mar ombulu bende ogada owacho ni duoko moko ne landa ma onge oboke ma podho duoko go. Newton ogada ne ochwalo ng'ur ne ODM tarik 25 mane ndalo achiel tok welo no, to kata kamano ng'ur mare ne owit oko tarik 29 dwe no. Ewi mano modwaro ni mondo doho winj ywak ne mapiyo kendo wito oko welo mar Boyd Were kaka jachung' mar ODM. Apudno mar doho mawinjo ng'ur mag duond buche Political Parties Dispute Tribunal ochiko burano ni biro winji chieng' wuok tich mar juma manyien. Magitimore ka ODM nyochi oboke kata certificate ne Boyd Were kendo yange kaka nyangile margi yiero madundo michan tim. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogaye machon mado David Maraga kurulando ne obiro manyo ten piny Kenya yiero marigama gano gi 27 kwa kali utiko maduon bura ma United Green Movement Party. Maraga lero ni telo mare biro keto mise mare luwo chike ka okang' mane ni piny Kenya odachio makare. Tendo machon no ywak ahinya ni piny Kenya okosebedo ka iteyo makare kendo koro nyaka jo Kenya lok nange yiero maduong' mabiro. Olero magi kinde romo ma jokanyo mag duond bura mar UGM babede ne oyore gi jotelo kama mane jod bura machon Mandhiwa Agostino Neto. In line with our party's constitution. But the Kenyan people have been discriminated along the lines of tribe, along the lines of race, along various bounds. As a political party that believes in equality, we believe that the only thing that Kenyan lacks and that can make us equal is justice. The founding members forum of the United Green Movement Party, who in their capacity as the party's electoral college have pre-selected me for later nomination by the National Delegates Convention as the presidential flag bearer. I assure you that I will do all in my power to strengthen the party and make it one of the strongest parties in this country. A party that will not only win the presidential election in 2027, but will also have a majority of seats in the national parliament and in various county assemblies.
Ten County ma Mombasa koro chano chako tiego jotije mochiegni dhi rutaya wika ginyalo dak kod tayo ngimagi ka gin e miechgi. Ma en bang'e yangore ni kwan atamalo maduong' ma jotije mogik rutaya thoro oro kwayo madwaro ni omed gi ndalo madhi nyime kod tich ni mar pok giikore kata giikore mar dok dala. George Aoko nigi ler. Tend County ma Mombasa ne obago nyasi mar yango juma achiel mar jotich mag piny owacho, kuma ne oyangore ni kwan atamalo maduong' mag jotich ma hikgi oseromo dhi e rutaya dwaro ni omed gi thuolo mar dhi nyime kod tich. En gino momiyo Tend County koro chano chako tiego jotije mogik dhi e rutaya kaka ginyalo ritore kendo tayo chenro mekgi e mier bang' yangore ni thothgi ok dwar dhi e rutaya ni mar gionge kod ikruok makare. Wewe umefanya miaka karibu 35 umepeana nguvu yako katika kaunti ya Mombasa. Baada ya ile siku ikifika unaambiwa nenda nyumbani, mtu hajajitayarisha vizuri anarudi tena anakuja anasema nataka niongezewe muda. Sijajitayarisha vizuri. Nataka nipewe contract tena kama miezi 6. Sasa ikiwa tutapeana contract kwa wazee, wale vijana wanaochipukia tutawapeleka wapi? Mimi kwanza huwa nasikia uchungu. Mtu amefanya kazi, amejitolea katika county government ya Mombasa, kisha ana retire. Unashtukia tu yeye kwa hapa leo kesho hayuko. Mtu ambaye anamfikiria hayuko. Anything ambacho anabeba naenda nayo nyumbani ya kusema nilifanya kazi kwa Mombasa, jivunia alifanya kazi kaunti ya Mombasa, haiko. So kwa wale ambao bado wanafanya kazi, tunaanza ile program ya reward and recognition ya kazi mzuri. It is competitive. Enyasino ne bende oyangore ni kwan atamalo 50 mag jotije kaunti ma Mombasa ni kod tuo mag sukari kendo siko dhi e ute thieth gino ma samoro ng'oko chenro mag tije monego gitim. En gino momiyo Tend County bende koni dwa chako chenro mar jiwo jotije gitimo orako kendo bago tuke mopogore manyalo gayo tuoche maket kod mano mar sukari, tuoche mag adundo kaachiel kod del maremo minyalo ga gi weche mag orako. 50% ya wafanyaji kazi wetu wa Mombasa wana diabetes. Mmesikia? 50% karibu 50. Yani wanaenda hospitali siku zote na ugonjwa wa kisukari. Inaletwa kisukari na nini? Chakula mnachokula. Vyakula vyetu sisi vingi ni sukari. Tido kasa morobe ngato kodonje tich to bet nyaka godhiambo ok owuothi. Koro sami bet chiemo michamo chokunre to kiwuok samori chiemo moleo dal e ot gotieno chiemo michamo no ti koro ochako obedo tuo kuomi. Koro wadwa chako program kwa riwre gi department mar health mondo bed gi department mar youth. Wabigi gi sports mar staff. E thuolo no mar juma achiel, Tend County opango chenro mopogore ma ibiro tim gi jotije go. Ng'ato chopo hik 60 to kwayo mondo miye contract, ituono nyathi kata rawera mano onego bed ni donje tich. Ok yud nafas mar donje tich. Koro wakwayo ni jok mochopo emo mineno kwa timo training ni mondo ka ng'ato chopo hik 60 to bed no ikre mar dhi dala nikech tich watiyo mang'eny wuok gokinyi to dogo tieno. Waonge thuolo kata mar bet gi joutewa kata gi anyuolawa. Koro kitiyo sami wetisha en nafas mari koro mar dok dala kata bet dala iriwri gi jodala kata nyuolani. To wasetudre gi department mar finance mondo wane kaka wanyalo chako mondo gigi eki ochul mapiyo piyo. Ka ng'ato dhi dala to dhi gi pesani mondo koro kiko bed ni en gigowi modong' e county kata ng'ato ido ka nosedhi modhi yo motho to baso pesani to odong' e county. Kwa hivyo mwaka huu mkakati mpya ni kuwapandisha daraja na kuwaongeza motisha wafanyikazi. Maanake wafanyikazi wakiwa wana furaha ndio watapeana huduma njema kwa wananchi wetu wa Mombasa County. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kuom thuolo mar higni 20 gi nus sekta mar atwengo
gi uso lewni osebedo ka dongore ka achiel kuom okenge mosekelo dongruok ma kamano en winjruok ma yande piny owacho mar Amerka oketo gi kuom pinje Afrika ma koro ne miyo mwandu mowuok e Kenya donje pinyno to ok jogi osuru. Winjruok motisi ni AGOA. Kata kamano wich bar koro nitie ni mar winjruogno nyochopo giko tarik 30 dwe mar 9. Kaka jafwambo mar Elizabeth Ajode lero, kar kembe loso lewni mar EPZ Kitengela en achiel kuom kuonde ma jotije nigi kibaji ni mar Amerika ok oketo sei kendo winjruogno to osuru ma koro dhi juogi mwandu madhi e pinyno kidek kwito negi thuolo mag tije. En tweng'o mong'ith kendo duond charende ywak kaka yor nyiso ni adier tich tiyore ka makmana achiedh nade to pod nie chuny jotije madago helni ma Kitengela EPZ ne jotije geno mar giduono ka ok ging'eyo gima kiny. Luoro makama biro kaluwore gi winjruok ma otis ni AGOA ma yande nitie kind sirikal ma Amerka kod pinje 32 mag Afrika mar keto ohala manyangafu maonge juogo osuru koro ochopo e gikone. Nonro ma owuok kabad migawo ma ochung' ne dag kembe maloso mwandu ma iuso e pinje ma oko Export Processing Zones Authority mohewa atamalo 50 mar mwandu ma iloso e pacho kaka dhi e pinje ma oko gin mago madhi e chiro ma Amerka. Mwandu gi ne yot tero e pinyno e bwo winjruok mane otis ni AGOA ma osebedo ka neno ni osuru ok ket mathoth e mwandu go ka ochopo e chich Amerka. Because we love to scale down operation to make sure that we look at the orders and we negotiate with the buyers who are willing to pay the tax, and we have to share maybe 50-50. It's not easy. Right now, our facility has a capacity of 650 employees. This unit alone has a capacity of 650, and we are operating at under 200 people. Midhiero ma omako jo ohala gi jotich en ni sirikal ok chiw singo mar ka bende winjruogno ibiro ketie kogno kendo koso dhi rumo chutho. So in a situation where there is back and forth, you're not too sure whether it will be renewed or not, what the tariff will be, you want to play within the short run. Nonro mar Export Processing Zones Authority yango ni e thuolo mar higni 5 mosekalo kwan ji ma ondike tich e kembe maloso mwandu madhi e pinje ma oko osemedore ka wuok e kwan mohewa 45,000 nyaka mohewa 66,000 kochopo e giko higa mokalo mar 2024. Tijego koro ni akek yore. Our biggest fear is that we are going to lose orders, we are going to lose jobs. Some people even will go back to the streets because wengine wametoka huko. Hatujui tutaenda wapi, tunategemea kampuni zimefungwa. Mapato yetu tutapata vipi? Tutaenda wapi? Tuko na mfanyikazi nyumbani, ananitegemea. Niko na in-laws. Niko na kijana nasomesha kutoka kwa in-laws pia. So hao watu wote over 20 people they are depending directly on me. Rumo mar winjruok mar AGOA nyiso ni koro chik mayande ochiw gi jatend piny Amerka Donald Trump mar juogo osuru mar atamalo 10 kuom mwandu mawuok e Kenya ka donjo e pinyno dhi chako tiyo. Okang' makama nyiso ni nengo mwandu go dhi idho kendo nyalo nego chuny jonyiewo mi mwandu go diw e pacho ka. E higa mokalo mar 2024, Kenya ne oyudo ohala mar shillings bilion 69.5 ka owuok e chwalo mwandu e pinje ma oko. En mana geno makoro oketi gi jotije makwan gi ohewa 50,000 matiyo e kar kembni mag EPZ ni mar yuto margi wuok ka kendo ng'ikruok mar thuolo margi mar tije kidekrocho ochumi margi kod jogo mageno kuomgi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Japidho chele puothe ma Kochieng scheme e sub county ma Kadibo county ma Kisumu yogo lal magiyudo bang' kodh pe ketho puothe gi otieno ma piny orugodo kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama lero mathoth. En lal masani ojuko jopur ochele e puothe gi ma Kochieng scheme Kisumu. Lal ma okel gi kodh pe manyo ochwe e alworano kendo ketho madirom eka 250. Ne ane puodho kan gi geno ni kawuono adhi kelo tinga mondo ng'adna mchele. Puotha en eka 3.5. Kochopo sa 4 mar otieno gi nus apoya nono koth ochako chwe kod pe. Penni no inyowa makwabire puodho kawuono gokinyi wayudo ka pe ochwado mchele te ma puothe odong' nono kendo gimo nyalo kayo mwadogo dala. Matin wadok gi lwetwa kendo wayudo asara maduong' onge gima wayudo kata matin. Giywak ni kothno mar masiranyo ochwe e otieno kendo nego geno margi mar yudo yuto manyocha gi geno mondo okonygi e tieko midhiero maggi. Tich mar mchele ok en gima yot. Kech mondo mi ng'ato pur mchele magika mugikene
spend gimoro 60,000 kiwe harvesting. Nyiso ni mondi harvest mchele mitir dali is around 75,000. To kaje pur mupuro eka dek nyalo kata ngwen o lose gimachalo kamano. Nyiso no o lose 400,000 pesa madino konye. Ka gin kod dwaro mar amalo kendo giywak ne sirikal mondo omigi sir ma oriwo koda ka mwandu mag pur ma ginyalo chako godo ngima kendo. Wakwaya gi ng'uono ni ka sirikal moritowa nyalo miyowa kony kokalo kuom pur, kodhi, fertilizer kod kony mamoko manyalo miyowa teko kaka jopur nikech wadong' ka wanyap kendo chunywa ol. Kane oloso ewi wachno, MCA Makobura Ward Bill Odhiambo osingo chwalo wach masira no ne tend kaunti mondo ong'i kaka inyalo kony jopur. Akawo thuolo ni mondo agone jopur mos kabisa. To pod wadhi temo mondo wanyis county government, the executive, mondo pesa mane wakete budget mar emergency, pesa mane wakete budget mar disaster. Emergency no waketo million 100, disaster no ket million 16. Magi kuonde ma pesa go koro nego benitiye. Koro wakwayo gi ni jopur mondo mi support mano manyalore. Omigi kodhi, omigi mbolea, gi support mora manyalore. Ka opogore gi midhiero ne jopur Ochele, kodhno mapek bende ne okelo midhiero e gwenge mamoko ma oriwo koda ka Muhoroni, kama kodhiamo oketho moko kuom klese kendo rocho chenro mag somo e skund sekonda ma Profesa Ayecho Obumba. Purity Ruhama, Ramogi TV. Kotenore kod mano wakaw yo matin kikidhi mabor waduogo kod weche mag tuke. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. When Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week. Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial *487*5#. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni wadhi e weche mag tuke. Jong'wech moktine 500 mine kod chuo, rowere kod nyiri biro kawo mondo mi odonje kweth arita ma pachoka kaka yo mar bero chenro mag tuke e pachoka indi. Mane chiel kuyo maji Talanta ka jatend piny Kenya William Ruto oyango ma ikinde mano rwake kar jot mar jong'wech mano timo makare ng'we mag e piny Japan bo matoke kama piny Kenya ne wuok namba 2 to kwan midila moriyo mar 11 e tok Amerika. Jong'wech e pachoka kidek yudo ber mathoth kopogore kod midila e were mar ng'wech tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro kawo jong'wech 500 kendo nywando kidienje mopogore opogore mar arita e pachoka kamoting'o jolweny kod apisas mag obila. Jatend piny oyango ni gisetwako tend jolweny kod apisas mag obila biro neno ka jolweny okawo jong'wech 200, apisas mag obila kawo chuo kod mina rom 150. Jatend piny wacho ni ma biro miyo gi thuolo mar timo rako e lwasi makare kendo ting'o malo ndhadhu mar tuke e pachoka. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services. Bende jatend piny ne oyango chiwo mich ne jong'wech kaka ne osingo ne jogo duto mane dhi loyo midila ne Kenya e piem mag pinje ka ochiwo omenda moktin ne milion 27 ma ibiro pogo ne jong'wech manoloyo midila 11 ma 7 e kindgi ne gin gold, 2 silver, 3 bronze. E pok makamano jogo mane yudo gold biro do shillings milion 3, silver milion 2, bronze milion 1. In recognition of your heroic efforts, a total of Kenya shillings 27 million has already been disbursed to the medalists. 3 million for each gold medalist, 2 million for each silver, and 1 million for each bronze medalist, in line with my directive when you left here. Ne odhi nyime gi puoyo jong'wech kuom keto piny Kenya e lig mar pinje madongo ma inyalo mana pimo gi piny Amerika kendo singo ni omenda mar tuke mano sports fund ibiro tigo e bero chenro mag tuke e pachoka. Our DNA as a nation is not for the usual and the ordinary and the average. Our DNA as a nation is for excellence. And we are not meant for the third world. Kenya is not. Kenya's DNA is not for the third world. We are in the third world by mistake. We are in the third world by default. And we must correct it. Korka kore jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ne opoyo jong'wech kuom kelo mor kod huma ne piny Kenya kendo jiwogi mondo mi gimed dhiro ne mathoth e ng'weye mabiro. The stature where our athletes have placed Kenya requires that we continue to collectively as a nation
and also specifically for our sports ministry, the Federation, Athletic Kenya, as well as individual athletes, we must continue to protect that stature. Migao mar tuke Salim Mvurya ne oyango ni gedo mag kuonde tuke pachoka en achiel kuom gigo ma piny owacho mako motegno kendo biro bero were kod talanta ne piny Kenya kendo jiwe tuke mopogore opogore e pachoka. The investment in infrastructure will continue so that we are able to get the talents from the ground. Timba dhula mag Gor Mahia oyango ikruok makare ne tuk lig maduong' mag biro tugo kod ira kod KCB. Tok yudo loch mokwongo e tugo mokadho e kindgi kod Sofapaka, Gor Mahia gene yudo loch ka gidonjo e giko dira e tugo mag biro tugo e alap ma Dandora saa 9 mar odhiambo. Kane giloso tok orako mano bag odiochieng' ma kawuono, kocha margi Charles Aponor wacho ni gichomo wang'gi e dwaro yudo duoko makare mar loch tok loch ma Jumapil mokadho kendo gigeno ni yawuote biro dhiro ne loch. Osire kod jatugo Alpha Onyango ma olero ni geto mar timno en mar yudo loch tok duoko makare mane giyudo giko dira mokadho. Gor nigi points 3 tok tugo tuke 2 kendo geno chopo points 9 tok tugo ma Jumapil. We are very fortunate that we won our last match. The first match was a lose, and so we realized that we lack attacking options in the final third, and we've been working on it since even our second match, and we want to improve in that area. We want to be able to have a clear cut when we are attacking, especially in the final third. But in terms of how we play, we keep possession and all, it's been good. Defensively, we need to do a little bit more. But the main concern is how we're able to create chances and score. And so we've worked on that almost yesterday, 2 days ago, and today. And hopefully we'll see a big impact in our next match. Yeah, of course, it will be no easy match. Obviously, we know our opponent, they are good. They are win like their 2 matches. It will not be an easy match, but again, we're prepared. And since we have won our first match, I believe it has given us the confidence to face them. And we believe I believe in our team, and we know that we can emerge victorious in that match. Ekwaro mogiro kamano kuom kete e Ramogi TV e chakruok nyaka gike chenro mar oimore mago e mesa makawo weche manyien bedo gi thuolo ma ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, ubed gi otieno mokwe.